chandruok no yae. Taparo ni kanyo kata mna gwenge mago, aparo ni gwenge mago wasetemo, kata mna kinge ora mna kaka ogando sibido katongo yiende. Kene nja kanye na kwa somo no paro. To kine ndo mna county ma Migori kum ranyisi. Don ka county ma Migori pod untiere koda yiende mathoth. Kidonjo kata mna aluora ma Migori, boma ma Migori kanyo upong mana koda yiende. Iparo ni gin timbe mage ma oganda ma pacho ka nek bedni watimo mar mondo mi warit kor lwasi yo makaro. Ang'eni moko kuom gi bende piny Kenya osebedo katimo, ang'eni duto to wabiro bedo kwa losi kotende kod geche matiyo koda teko mag stima, tinde nitie nyaka pikipiki kata mna jomoko bende luonge ni apiko matiyo koda teko mag stima kin mamoko. Gik mose tim kaka nyaka ginge pogruok mar tree cover to gi quality tree cover. Bedo ni neno ni kamoro green oko ulo ni koro it is environmentally quality, there is environmental quality. Nitie yiende kaka ndege nigi onge oko tim maber ahinya weche mag environment nikech eno chamo pi mang'eny to kotow to orumo. Aito quality timbane is not financially viable. Koro no kasamore no kadhi kamoro yien ng'eny ma to koth malong'o bet mang'o onge. Koro miyo kai kono ni wapidhuru yiende machon, indigenous trees. Nikech indigenous trees gin mokwongo gi bere weche mag chamo carbon to gigolo oxygen be maber. Mino kapo ni idhi dala ng'ato ng'amo pidho yiende machon gi maembe gi fruit trees to ng'amo pidho yiende ndege. Ka yamo mane